Thuolo mondo atwag kod oganda jokanyanam. Yiena mondo awach ne oganda jokanyanam, lweny mane wadhiye pok orumo kendo waikre kaka oganda ni pod wan e kedo. To sama un e kedo, en gima nyalo bedo malit ahinya ka isekawo jawasigu kendo idiyo piny. To wadu miparo nonego bed ni konyi mondo mi utiek jawasigu ema ywayo tiendi mondo jawasigu ochwoyi gi tong'. Mano en ngero manyiso godo ogandawa gi jogo duto mane oyier kod ombulu ma gin wabunge ni sani e kinde monego gichung'ie gi Raila Amolo Odinga motegno kendo gibedie toke gikonye dhiro agenda mare mar konyo Kenya mangima. Raila Amolo Odinga ose negotiate for developments mang'eny mathoth kabisa. Kata Kisumo kae ka wanyalo kwano port, wanyalo kwano projects mang'eny kabisa moseloso Kisumo kae kane gin kod owadgi moluoro Uhuru Muigai Kenyatta kane gin e handshake. Ok awach ni Raila dhi e handshake kaachiel kod Ruto mondo dongruok obi. But awacho ni Raila Amolo Odinga ok go agoya dhoge nono. Kwatieko. Kine odhir wach to odhiro nikech oganda ok winj maber. Kamano. Weche mag taxes kaka sani waloso wan kaka jopiny. Nitie gik mathoth ahinya kabisa ma ok timre e yo makare kendo amor gi ja Mombasa no nikech oketo weche te kaka onego bed ni iwachogi. Ker ma wan godo masani, yiena mondo anyis owadwa Nyamita ni kik ogo agoge ahinya kendo kik obed gi